Erokamano okinyi machielo kendo ochako timo mondo achak anwang're e Lolwe TV ka. Kanenora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jang'uono ochako timona ng'uono kendo mondo achak ayudre e studio ni ka atudora kodi kendo wanenore kodi in janeno mar Lolwe TV e Jumapili ma kawuono. Ang'eyo ni wachomo wik mwadhi pare nyuol mar Yesu kendo sani oganda mathoth nikod ikruok mopogore opogore kuom sherehe mabiro mar Krismas. Gima anyalo wacho ni Krismas en odiochieng' maber nikech en odiochieng' mwapare nyuol mar Yesu Kristo kendo mano odiochieng' maduong' ahinya ne wan jo Kristo nikech mano e odiochieng' mane onyuole Ruoth mwa omiyo wayudo warruok kendo ma otimowa gima wan. Koro en odiochieng' ma muhimu sana ni ngimani kata ni ngimana an awuon nikech en odiochieng' mwaparo e nyuol mar Yesu. O, gima adwa ni apuonj kawuono en gima otudore kod nyuol mar Yesu mwarito tarik 25. O, an gi wach mabiro somo e Muma, mabiro wuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. Kendo akwayi ni kama intie e odi ka, bedie piny thuolo machuok ma Nyasaye oketago e studio ni, mondo watudre kodi achiel kachiel ka in kod winjo malach mondo ing'e ni to odiechieng' mwachomoni en odiechieng' machal nade, to onego watim nang'o wan joma ong'eyo Nyasaye. Mano emomiyo kawuono adwa nasom wach moro machuok ahinya e Muma mar Isaya Kendo kanyo ema adhi yude wach madwa ni mondo apuonj gokinyi sani. Bed piny kata kitimo tiji moro, we tijno kuom thuolo matin mwan go ni mondo ibed piny kaachiel gi joodi te mondo kuom wach madwa puonjo ka in be iyud gimoro ma Nyasaye nyalo konyi gokinyi ma kawuono. Nyinga an Bishop William Abol, an ja Alego Mor Malanga e piny Siaya County. Sechegi adak e piny Nairobi ka e piny Olympic Kibera. Kendo e piny Olympic Kibera kanye kama ne kanisa kama tiye tich Nyasaye. Emomiyo akwayo mondo ibed piny gi thuoloni mondo asom wach madwa nasom mondo wawinjre e wach madwa puonjo gokinyi ni. Asomo e Muma mar Isaya abiriyo kwan matindo 14. Ka in kod mumbi be inyalo elo mondo wasom kamoro achiel. Isaya abiriyo kwan matindo 14. Muma wacho kama, Emomiyo Ruoth owuon nomiu ranyisi, Neuru, nyako moro nomak ich, eka nonywol wuoyi, mi nochak nyinge ni Emanuel. Wawago ka matin masomono, ang' nwanawinjre kodi. Asomo kama Muma wacho ni emomiyo Ruoth owuon nomiu ranyisi, Neuru, nyako moro nomak ich, eka nonywol wuoyi, mi nochak nyinge ni Emmanuel. O, mano e wach masomo mondo awuoye kodi in janeno ma Lolwe TV gokinyi ma kawuono. O, muma masomo wuoyo kuom nyuol mar Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Isaya koro e kinde machon kapok onyuol Yesu, nyako biro mako ich, nonyuol wuoyi to nying wuoyi noluong ni Emmanuel. Meaning mar Emmanuel en Nyasaye man kodwa. Mane the word meaning mar the word Emmanuel, Nyasaye man kodwa. Gimomiyo wachni ochopo kama, kisomo Muma mar Chakruok adek kwan matindo 15, 16, Muma wuoyo ka Adam otimo richo kochamo olemo ma Nyasaye nokwere kik ocham kokalo kuom dhako miluongo ni Hawa machiege. To chieng' ma Nyasaye ne kuong'o thuol, nowacho ni thuol wach moro noket sigu e kind thuol kod dhako. To diki nowacho ni uh, koth dhako noto wi thuol, to thuol nokawo funj tiende. Koro tiend wachni nochopo chieng' ma Isaya, Isaya ne koro wachni. Nokoro wach ni nyako moro biro mako ich, enonyuol nyathi ma wuoyi, to nying nyathino noluong ni Emmanuel, tiende ni Nyasaye man kodwa. E ndalo machon kaka ka Nyasaye ochweyo dhano, Nyasaye ne odak kod dhano kendo nolimo dhano, nosiko kod dhano. Muma wacho ni Nyasaye ne en Nyasach Adam ma ne gigoga nam mbaka e puoth Eden. Nolimo Adam seche duto kendo ne giwuoyo ka gigo mbaka kamoro achiel. Nyasaye nochweyo Adam nikech nodwaro ng'at ma ginyalo fellowship go. Kuom mano Nyasaye ne fellowship gi Adam e seche duto. To jal ma wuoyo kuome miluongo ni Satan nobiro e kido mar thuol ma nodonjo kuom dhako kowuoyo gi dhako kuom olemo ma Nyasaye nodagi ni dhano kik cham. E yorno thuol no convince dhako ma dhako nopono olemo mochamo ma nomiyo nyaka chwore ma Adam be nochamo. Mano nobedo ketho maduong' ahinya e kind dhano gi Nyasaye ma wacho nomiyo Nyasaye nowe dhano. E kinde machien Nyasaye nodag gi dhano, bang' chamo olemo Nyasaye nowe dhano, ma Nyasaye no oriembo dhano e puoth Eden. E kinde mapok eh, dhano nochamo olemo e puoth Eden, dhano nodak maber ahinya. Tuo ne onge mane sando dhano, kech ne onge mane chamo dhano, tho ne onge mane nego dhano, kata lwenje ne onge. Ne gidak peacefully, ne gin kod mor, ne gisherekea mor ma Nyasaye omiyogi, kindeno ne pok gitimo richo. Ne pok gitamo olemo ma Nyasaye notamore. Yorno Nyasaye ne en Nyasach Adam gi Hawa chiege. To jachien ma japog dhano gi Nyasaye nobiro kod wach mar miriambo ma nomiyo dhano odonjo ir gima ok Nyasaye ne dwar ma gichamo olemo ma Nyasaye nokwero. Yorno omiyo Nyasaye noweyo Adam kod Hawa chiege ma ne gidong' ma onge gi Nyasaye. Ma noriembgi e puoth Eden kendo Muma wacho ni Nyasaye noketo ligangla maloro e rangach mar Eden mondo dhano kik chak yud thuolo mar donjo e puoth Eden nikech Muma wacho Nyasaye nowacho ni mit dodog e puoth Eden mochak opon yath mar ngima mocham mondo kik ochak otho kendo. E yorno noket ligangla manoloro ne dhano ma ok ne ginyal dok e puoth Eden. To nikech Nyasaye nochweyo dhano e kite owuon, kendo Nyasaye nohero dhano ahinya, omiyo noparo yo ma dochak oduogo dhano mondo obed joge, kendo ochak otim dhano obed mage. Gino nokawo Nyasaye process mabor ahinya. Omiyo sama ne riembo Adam e puodho, Muma wacho ni noyang' le ma remb le nochwer e puodho kanyo, kendo nokaw pien mar leno noumgo duk mar Adam. Gima Nyasaye ne temo timo, ondiki e Muma mar, eh, jo, mar Jo-Hibrania, onge golo richo ka, onge golo richo ka remo ok ochwer. Nyasaye ne dwaro remo manyalo waro dhano ka golo e richo mane dhano otimo. To ne ok oyudo remb le norem, ne ok nyal tieko richo ma Adam kod Hawa chiege notimo e puoth Eden. Koro gino nodhi ma Nyasaye nochune mondo otim singruok manyien mondo ochak odwok dhano ire. Yorno, Muma wacho ne chuno ni nyaka yud remo maler ma onge ketho kata richo manyalo waro dhano e richo ma jachien nokelo. Mano emomiyo ka ndalo nochopo to Isaya nokoro wach masomo sani ni nyako nomak ich kendo nonyuol wuoyi. To wuoyi noluong nyinge ni Emmanuel, tiende ni Nyasaye man kodwa. Yorno Nyasaye nokelo yo machielo mochako duokogo dhano ire. Omiyo nomiyo Maria ma nyako maonge mapok ong'e dichwo nomako ich monyuolo nyathi ma wuoyi. Nyathini ne inyuole nikech Nyasaye ne dwaro kaka doduok dhano mondo ochak odag kode. Omiyo nonyuolo nyathi ma wuoyi miluongo ni Yesu. Nyinge ma Muma luongego en Emmanuel. Sama nonyuol Yesu ma wuod Nyasaye, ma koro awinjo ka koro piny otuk sani wachomo serekea tarik 25 ni waserekea nyuol mar Yesu. Muma wacho ni ok ne en mor kata nyiero kaka piny okawe. Ne en kuyo maduong' ahinya ne piny kuom nyuol mar Yesu. Ondiki e Mumb Nyasaye ni sama nonyuole, Jomalaika notero ne jokwath moko ma nonindo e pap ripot to nyisogi ni oh, kik ubed maluor nikech Nyasaye oseoro wuoyi, osenyuol nyathi moro e Bethlehem mar Juda e dala Daudi ka Jesse. Wachno nomiyo jokwath nowuok kod mor ahinya ka gineno sulwe mar Yesu. To Muma wacho ni ka Herode ruoth ma kindeno nowinjo nonyuol jal moro, Nyuol mar Yesu nochapo Herode ahinya, ma nodwaro ajuoke ma ne ji ogeno e pinyno mondo oor. Lengo mar Herode oro ajuoke, nonyisogi ni dhiuru mondo une nyathino kama onyuole, to kusenene to an be udwokna wach mondo an bende adhi alame. Tiend nyuol mar Yesu, Yesu nobiro kaka ruoth adier. Nikech nyathi ma eka onyuol pod yom, nyaka ruoth mar piny ne en kod luoro nikech nyuol mare. Kendo Herode ne wacho ni mondo odhi olame. Gima Herode ne dwaro timo, ondiki ni Herode ne dwaro yo ma doneggo Yesu. Koro nodwa ng'eyo ni to onyuole kanye, to en kama nade mondo odhi onege. To Muma wacho ni ka ajuokego nodhi moneno Yesu kod wang'gi, kata Yesu pok nowuoyo pod onyathi matin to ajuoke noyudo ka loch oloyogi. Mane gisarenda gik moko te ni Yesu Muma wacho kamano. Mano emomiyo kata in janeno mara gokinyi sani, wan gi ji mang'eny e pod ogedo kuom weche mag ajuoke. Ka giparo ni ajuoga nigi teko manyalo konyogo dhano. Moko pod ogeno ajuoke kabisa gima ajuoga en Nyasaye. To wanyise ni chieng' ma nonyuol Yesu, ajuoke tekogi norumo te. Ma gik mane gin go ne gi sarenda ma Yesu nokawo loch. Mano emomiyo in ma pod igeno kuom timbe ajuoke, ng'e ni ilal. Kendo gik mitimogo onge kama nokonyigo be onge kwe ma iniyud kuom ajuoga. Ajuoga en dhano mofel kendo ajuoga onge gi mwelekeo. Kata king'iyo ajuoga mos gi ngima modakie nyisi ni ma ng'ama ofail ma onge gima ber ma en go. Koro iyudo ka jomoko pod ajuoke wuondo. Miyudo ka miere moko pod ajuoke donje ma ka mwaka dhi rumo koro kaka wachomo loro mwakani tiyudo ka miere moko iluongo ajuoke gitime misengni. Miyudo ka giyang'o rombe gi diek gitimo misengni magalagala. Mago miere mofel, miele morumo. Dala moro amora ma ji ogene ajuoga mitime misengni gi ajuoke, mano dala morumo. To kidwa ng'eyo ni orumo adier to miye ndalo. Ibo neno ka kinde biro ma nyaka nyithi dalano ran te. Kech onge gima ber ma ajuoga nyalo timo mad kony dhano. Koro kata ka in ng'at moro ma kech gima tamo wang'a ni nyaka joma riek mosomo jok moluor nyaka waheshimiwa iyudo kogeno mana ajuoke gidagi Nyasaye kendo iyudo ka gitimbe ma gitimo gigeto ajuoke mbele ahinya gitimo misengni moko nego nyaka ji kech ajuoga puonj mondo opuonji manyalo konyi to onge onge gima ber ma satan nyalo miyo ng'ato to ajuoga en agent mar jachien kendo ajuoga en ema jachien tiyo kode. Koro sama idhi ka ajuoga in ng'ama odhi ka jachien direct. Kendo gima idhi dwaro kanyo ibiro yudo mana kony moa kuom jachien. To gima ang'eyo e chunya ni onge jachien manyalo konyo dhano. Omiyo kata sama wan kata koro sani wachomo higa moro ni wabiro neno campaign ka chakore. Joma dwaro loch mar piny thothgi dhi ka ajuoke ka giparo ni ajuoga nigi teko. Be momiyo piny mwadakie ni kod chandruok kendo kuyo ng'eny thoe biro magalagala. Gik matimo ji richo nikech ruodhi moyier moko ok otiyo gi yo moriere. Moko otiyo gi riekni mag ajuoke ka gilamo nyiseche mag piny mondo eka giyud loch mar piny. Ing'eyo gimomiyo Satan ne dhi ni Yesu mondo Yesu olame e got ka Yesu nie lamo? Nodwaro ni ka Yesu osekurore molame to en emorul piny kokalo kuom Yesu. Ng'ato ang'ata mokawo loch mar piny e yo marach, obiro rul piny gi teko mar jachien. Mano emomiyo ruodhi moko nego ji marach, gionge kata huruma kod ngima mar dhano. Magi gik momiyo kata telo mwan go e piny gin telo ma onge luor, gin telo ma onge ber. Iyudo ka corruption ng'eny, ng'ato kwalo ma kwal nyaka pesa monego kony ng'ama tuo. Kwalo ma kwal nyaka pesa monego pidh nyathi kich kata chi liel. Momiyo iyudo ka jok mwayierogi gilokre adui mar maendeleo mar pinywa. Kech telo man kuomgi kata teko matiyo kodgi ok en teko mar Nyasaye. Giyudo loch yo mok owinjore. Ne giluwo yo mok ni kare. Koro ajuoga ok en ng'ato ma dhano onego gen. Awacho kamano. Kendo ang'eyo ni kata seche mayalo ni ajuoke moko be nena. Tanyisi ni yo miluwo mar ajuoga no ok en yo makare. Be kama oterie onge. Giko mari en mach mosiko ma nyaka chieng'. Nitie ajuoga mar ajuoke ma nosenyuolonwa. Iluongo ni Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Monego kata in ajuogi bende iyie kuome mondo timbe juok mitimogo mondo iwe. Nikech giko mar ajuoga en mach mosiko ma nyaka chieng'. To Nyasaye nooro Yesu wuod Nyasaye. Muma wacho ni nyako moro nomak ich, nonyuol wuoyi. Nyinge miluonge nobed Emmanuel, tiende ni Nyasaye man kodwa. Gima Nyasaye ne dwaro ni ochak oduog odag kod dhano. Nikech richo noriembo Nyasaye ma dhano notimo e puoth Eden. To Nyasaye ne dwaro yo mochak oduog odag go gi dhano. Omiyo nonyuol Yesu ma wuod Nyasaye, ma wuod Mariam. Yesu mokew jo-Yahudi. Wuoyi ma onge kod wuon-gi monyuole. Mano e jal ma nonyuol kod Mariam. Chieng' ma nonyuol, ajuoke te nodhi kaka Farao, kaka Herode noorogi. Kane gichopo ma giyudo Yesu, Muma wacho ni ne gilokore, ma gik mane gibirogo ne giwe kanyo, kendo yo mane giluwo ka gibiro ne ok gidog yorno kendo. Ng'ama oromo gi Nyasaye lokore, ngimane change, timbene lokore, kaka ochal lokore. Kata yo mojawuothe ok ochak owuothie kendo. Ajuoke go kane oromo gi Yesu, yo mane Herode paro ni gidhi dok go ni Herode ne ok gidok. Ne gidhi ka gin joma ochange kabisa. Ba nyaka wach Herode ne giwerego nikech giromo gi jawar, jang'wono, Yesu jal makare. Kata ibed ajuoga mosenego ji, Yesu nyalo ng'wononi michak ibed ng'ama ngimane ochange. Ma gik matimre chak bed machielo. Nyalore nikech ajuokegi nolokore ka ne giromo gi Yesu. Ma gikgi mag juok ne giweyo te. Yesu nokawo loch mar ajuoke, emomiyo oluonge ni ajuoga mar ajuoke. En ajuoke kulrene kata mana sa ma yaleni. Omiyo chieng'no Herode ka oneno ka ajuoke ok oduogo to mirima omake ahinya. Ma Herode nogolo chik mager ahinya mondo oneg nyithindo ma yawuoyi. Nok obedo mayot kama nonyuole Yesu. Ang'eyo ni sani osiepna iloso pesa mar mer chieng' Krismas kendo iloso pesa mar chodo malache. Ang'eyo ni nyako matin ang'eyo ni sani iloso lewni mabeyo midhi rwako Krismas mondo chwo oneni. Kendo odiechieng'ni ikawe odiechieng' raha mar timo gik maricho. To wakweri ni ok en odiechieng' machal kod mano. Omiyo odiechieng'ni iyudo ka mon omer to nyaka nyithindo omer. Piny, piny osherekea. Gima gisherekea be gikia. Odiechieng' mar Krismas ok en odiechieng' mar timo richo, akweri. Nikech ok en odiechieng' mane onyuolnwa richo, en odiechieng' mane onyuole warruok magolowa e richo. Koro ok en odiechieng' monego oyudi e ba, ni koro kidhi madho kong'o ni koro isherekea nyuol mar Yesu. Emmanuel en Nyasaye man kodwa, ok en Nyasaye mitimogo richo. Koro kata ibed malaya ma koro sani eko opango dwa ma mon chuogi, kech iwacho ni dwa chamo Christmas, gimitimono biro olo mirimb Nyasaye kuomi nyaka chieng'. Kendo odiechieng' mar Christmas jachien osetiyo kode ahinya, ma nyithindwa nyaka mag nyithi skul moko ngimagi oselalo odiechieng' mar Christmas. Moko dhi yudo iye, moko dhi yudo nyach, moko dhi yudo ukimwi, moko dhi lal, moko dhi donjo nyaka e kong'o. Ka giwacho ni gisherekea nyuol mar Yesu. Gima ing'eyo ni jachien otiyo go odiechiengni marach ma kok itang' to in be odhi soyi e gima ok onego idonjie. Mano emomiyo onego iwinja gokinyi ma kawuono mondo ing'e ni to nyuol mar Yesu ne obetie nikech ang'o. Ok nobetie mondo ji omadh kong'o, ok nobetie mondo jothumbe ogo thumbe magalagala ka ji mielo miele magalagala. Ma odiechieng' ma kech ma dhano onego ng'e, ma odiechieng' monego wadwargo Nyasaye. Kech Muma wacho ni sama nonyuole ka Herodi noseneno ka juoke ok oduogo ne, mirima nomake. Ma nogolo oda mondo oneg nyithindo ma yawuoyi kochakre ja higni ariyo kaduogo piny. Mon noywak kodong' gi chak e thuondgi nikech Yesu onyuol. Nyithindo nong'ad ng'utgi gi musmeno, moko ning'ado gi pala. Remo nochwer. Muma wacho ni piny Rama ywak ne duong' ka Rael giywak. Nyithindgi ma yawuoyi onindo e rembgi. Ok en odiechieng' monego bed mar raha ne dhako, kata ne dichwo, kata nyako, kata wuoyi. Ma odiechieng' monego iwinj wach moriere tir, mondo wari, mondo ing'e ni Yesu nokelo warruok, mondo Nyasaye ochak oduog odag kod dhano. Emomiyo wachomo odiechieng' ma muhimu ahinya. En odiechieng' ma ng'ato ka ng'ato onego owinj gima yalo ni mondo oyie kendo olok ngimane oa e timbe mobam ma Satan ochomo gi ji chieng' Krismas. Omera Krismas, odiechieng' odiechieng' mar Krismas no ibiro yudo ka dala moro koro oketie raha, oket thum dhano miel to bago kong'o ji mer. Momiyo dala moro ji dwa mer ma ji gore kanyo ma remo chwer. Ni koro ji sherekea Krismas. Akweri ni gima timono mano ok e gima notimore, ok e gimomiyo nonyuol Yesu. Muma wacho ni emomiyo Nyasaye nomiwa ranyisi. Nyako nomak ich kendo nonyuol nyathi ma wuoyi. Nyinge noluong ni Emmanuel, Nyasaye man kodwa. Nyasach Adam ma noweyo Adam e puoth Eden cha noduogo yor yo machielo konyuole kod nyako miluongo ni Mariam mondo ochak oduog odag kodwa. Mano emomiyo nonyuol Yesu mondo obed jawar manyalo waro piny ka golo richo ma Adam notimo mondo oketwa joma kare ni Nyasaye mondo mi wachak wayud thuolo mar dok Eden ma en ngima mosiko ma nyaka chieng'. Eden kanyo ng'ama odakie ok tho. Tho onge e Eden. Eden en kama ji dakie ka ngima nyaka chieng'. Eden kanyo kech onge machami gi nyithindo kendo motami berni. Kidonjo e Eden kech rumo. Eden kanyo tho onge maneko. Eden tuoche onge, midekre kod tuo onge. Kech en piny maler, piny maricho onge. Mano e Jerusalem manyien morito ni Yesu dhi duogo kawogo kanisa kendo. En kama ler ma ng'ato ang'ata onego gomb mondo odhiye. Kata ni ibaro mikia wachni to wach mapuonjo sani onego donjni. Mifweny nitie piny ruoth mabiro ma warruok kelo ne ng'ato ka ng'ato oyudo warruok mar ngima mosiko ma nyaka chieng'. Warruok dwoko e Eden. Eden kama mor lilo. Nitie mana olembe mamit gi kwe kende. Onge lweny, onge dhawo, onge goch. Kuyo gi ywak onge kanyo. Muma wacho ni Yesu e ler mar polo kendo onge mudho e puoth Eden. Mano gima onego donjni. Ma e gimomiyo Nyasaye nooro Yesu mondo onyuol kod Mariam ma dhako, mondo onyuol wuoyi ma jawar magolo piny richo gi jochiende mondo obed joge kendo. Muma wacho ni Emmanuel Nyasaye man kodwa. Koro okinyi ni awuoyo kodi in janeno mara. Ni kata kiparo ni chieng' Krismas en chieng' timo timbe mitimoga go lokri. Kech mano ok odiechieng' raha, mano odiechieng' mar paro jawar. Kidwa ng'e ni en odiechieng' mok onego wanyierie, to Muma wacho ni sama ne onyuol Yesu no, Muma wacho ni piny nokuyo, kech ywak ne duong' ahinya. Mon noywak ka nyithindgi inego bila sababu, kech imanyo jawar mondo otiek ngimane kapok owaro piny. Nyasaye nopando Yesu mowuoyo kod Josef gi Mariam mondo gidhi e piny Misri, gidhi pand Yesu kanyo. Yesu nopand e piny Misri ma ndalo kalo ma nyaka Herode notho. Kok onego Yesu, onge ng'ama nyalo nego Nyasaye. Mano emomiyo ng'ama oyudo Yesu oyudo kidi mok, mok lo. Ng'ama okawo Yesu okawo ng'wono. Yesu Muma wuoyo kuome ni en lulu mopandi ma ng'ama oyude oyudo gima kare mok onego jwang'. Ma emomiyo wayalo warruok kod chir. Ka wang'iso piny ni Yesu nyalo. Yesu jaber kendo en ng'ama kare. Jal ma ka ng'ato odonjo kuome to yudo kwe. Osiepna kata bende piny ogoyi boksi, idong' kikwano lweti kiwuoyo kendi ka janeko nikech gik matimi otamo wang'i. Mwaka nyochako January wan e Desemba sani onge ber mineno e higa. Seche moko minwa mwaka ni ywak ma koro ero odhi rumo kapod iywak. Jachien osandi adier ma gima ber mineno onge. Kata iko mana nyathini ma nyigeno midong' lweti nono. Jachien ogoyi e mwakani mogowo kodi ni onge ber mineno. Idhi nyuol Yesu Ruodh kwe. Jal manyalo chako dwokoni geno e ngimani kod odi. Yie yie kuom wach mayalo kawuono mondo ikaw yie kuom Yesu mayalo. En e jal manyalo golo masira kod kuyo. Kech wadak e piny ma mon ywakie ka chamo pi wang'gi. Kendo kata dhako i odi dak mari nigo tungni. Ionge kwe gi dichwo. Gik matimore e odi ma ikwe adier momiyo ionge mor. Chunyi neno tho, chunyi neno derruok. Chunyi ywak ma chunyi paro mondo iwang'ri kata gi nyithindo e ot nikech gik mineno kokalo kuom dichwo mokendi. Nikech wan gi udi ma jachien odonje marach sani mochapo dak mag joma okendore moketho mowuoyo. Nyaka ute joma owar, nyaka ute jotich Nyasaye jachien odonje. Miyudo nyaka pastere gi joyalo gi bishobe ka wan, jochiende oanwa piny. Ma kok Yesu ema wadonjo kuome matut to onge kwe. Magi kinde ma ng'ato onego kaw Yesu gi chunye te. Kech kata gokinyi sama yalo nie mama, ma koro ibet e kom minena ni, nindo otamre teri gotieno kokalo kuom gima timre e odi. Dichwo mokendi seche moko jachien obaro go ma kata kama noninde ikia. Weche miwinjo kowacho hinyo chunyi. Wan gi udi ma jachien omako, sani osando. Miyudo ka wuod ng'ato mariek mosomo man go pesa, jachien owilo pache mok oparo ode. En ng'at mabayo oko ka lee. Mon ma oko ema oneno kendo ema osupport go pesa. Sani mwaka orumo e wan e December wachomo Christmas. Nanga kende dichuo mitong'ono malaya en mar bei maduong'. To chiegi gi nyithindi odong' kata ka gima gidhi chamo chieng' Christmas no onge. E chieng' obaro kodi. Kendo okinyi sani seche moko elo ni dichuo kichiewi ot mok odi. Ibet e kom mok ni nyiewo. Idak e od dhako moro ma bende ing'e ni ok chiegi. Yaani ibet sani ibet e sofa ineno TV maduong' kanyo. To wapenje ni kama ibetie no be owinjre kodi. Jachien ema owilo paroni, omiyo ichamo raha ma ok ipar chien. To ma emomiyo nonyuol Yesu mondo owar joricho ka in. Ma jachien otwe e raha, ma jachien otwe e chode. Seche moko ichulo ot mar malaya gi pesa maduong' ahinya, to chiegi odak e ot mok onego odagie. Nikech jachien omako pachi kod richo mar chode. Ma emomiyo idhi nyuol Yesu, mondo ng'ama oyie oware kuom tim marach ma Satan orwake. Kata jachien orwaki e kethruok osiepna, imadho minind oko. Pesa ma nyi iyudo e koro idhi lor tije sani ji dwa dok e mier in dala ok idhi. Jachien odinoni ka pango kama intie kanyo gima ineno en mer gi raha. Sani isenyiewo lewni mabeyo midwa dhi mielogo Christmas. Pesi dhi dong' e lwet jothumbe mago thum. Kendo iyudo ka jothumbe mago thum gi odak maber kabisa kod pesani. Ni koro ni wuondi ni weri ni koweri tigolo 50,000 imiyo ng'ato. Sama igolo 50,000 no to dalau to dong' bungu. Jachien orano wiyi, in ema iweri gi jothumbe. To kata kiweri to dalau okwam, iweri to nyithindi olewo ma kata kaka idhi donjo skul January gikia. Jachien owilo paro ni ere kony ma in go. Onego ilokri gokinyi ma kawuono mondo iyud warruok kuom inyuolo Yesu wuod Nyasaye mondo ibed ng'ama kare. Ing'e niya, ok ni a dalau ni biro manyo tich mondo imadhgo kong'o. Jachien ng'ama jamriambo. Oloko pachi ma in kiyudo pesa to ineno mana malache. Mon ok norumo e gweng'u mane dichod, mane di idh gare kidhi ka pango mondo idhi chodi kuma idhi tichieno. Gima noteri tich en mondo iyud pesa idhi gergo dala. Ma jachien sani owilo wiyi mok ipar. Wan gi ji ma kata min gi en chi liel. Oh, wiyi owil gi min gi ma kata sani koro ji ochamo Christmas. Yawuoyi kopo ni mege gi yawuoyi dok e mier koting'ore mapek. In kata minu ikia kaka odak. Jachien owilo paroni. Okinyi wayal ni Yesu manyalo yawo wang'i ma pachi nen. Wan gi dhako ma wuode monyuolo January to December ok onego wang'e jachien olal go oko. Uwinjo na nomadho kong'o, uwinjo na nowere gi chiege, uwinjo na nopango ot kama nade, mano e report mawinjo. Mama seche moko okinyi mayalo ni iwinja kayalo. To jachien omako wuodi olalgo kama odakie. Nyasaye mwabiro lamo kodi dakika mogik nigi teko. Biro mako wuodi no machak duoke e lweti. Kata nong'anyo ma chunye nobaro. Kata oneno tino jamwandu odak maber wiye owil kodi ok odewi. Tie Nyasaye ma Nyasach hono. Mamuoyo kuom Muma mar Ecclesiastes. Noloko chuny yawuoyi dok kuom wuonegi. Onyalo loko chuny wuodi machak duog kuomi kawuononi sama yaleni. Nikech nitie teko ma Yesu wuod Nyasaye oting'o. Kata jachiendno omaki minwa, oketi in dhako ma jaraha. Omeri jaraha adier ma kata nyithindi dongo in nyak dhako mopong' kod nyare. Nyari chodo to ibende ichodo, uchal kode. Kech jachien raha odonjo e chunyi osembi odhi kodi. Wiyi ok par ni sani ng'ama duong'. To Yesu nyalo wari kawuono sama yaleni. Kech ibende onego inen to itimo ang'o? Gima ne ochomo kanye? Kata chien nopogo kindi gi chuori. Ipango ot kendi, idak kendi. Gi nyithindi koro uchandrugo kanyo. Gichien otami ni ok idag gi kwe gi dichuo. E inyuolo Yesu jawar. Jal manyalo timo ng'wono, manyalo chako duoko kindi gi dichuo mabed maber. Muma wacho ni noluonge ni Emmanuel, Nyasaye madak kodwa. Onego ikawe gokinyi sani mondo odag kodi. Onego ikawe okinyi ma kawuono mondo odag gi dalani. Kata dalani okethore, maonge ber mineno, ninyuolo wuoyi achiel, wuoyi no be chieng' obarogo. Wiye owilre ok opar dak mar kata kaka chal. Kawuono idhi nyuolnwa Yesu Ruodh warruok. Mano emomiyo adwa ni mondo ibed gi yie nikech jal mochom mondo odhi onyuol en nosega nyuole. Waparo mana mar nyuol mare. Lakini teko mokelo no piny olo teko mag jachien masando dalani masando ngimani. Adwa ni iyud yie kawuono mondo walamie kodi Nyasaye no. Okinyi ma kawuono kata obed jachiendno oruodhoni ka biye mar agoro e dala. Oke nyithindi te ma onge migeno kuome. Ichalo dhako mok nonyuol. Wadwa lamo kodi Nyasaye sani. Omiyo adwa ni ibed gi yie mama kata kuom chuori ma jachien okethono. Nyasaye nyalo lose. Nyathini ma jachien owilo wiye ma madho kong'o mok par dalano. Nyasaye nyalo keche. Tuo kata mokete piny momiyo dendi ramino. Nyasaye nyalo changi sani. Adwa ni ibed gi yie nikech adwa nalam kodi Nyasaye. Emomiyo go chonge piny kiwinjo ka yie olimi mondo igo chonge piny mondo walam kodi Nyasaye. Ruoth in e Nyasaye ma nyalo kod teko. Aketo janenona ni e lweti sani. Timne dhakoni hono kuom lit mar chunye moywakie e nyimi sani. Wach matek ma jasigu Satan sandogo ngimane, Nyasaye mondo omi kethi. Dichuo ni aketo e lweti Nyasaye, dhako ni aketo e lweti Nyasaye. Wuoyi ni aketo e lwete nyaka nyako ni rie badi mondo tim ne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunyi. Aseyie ni iselocho ne ng'ato kod ng'ato. Duong' odogni ma nyaka chieng' Yesu. Alami ka yie ni isetimo e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Bed ane gi yie kama intie misego e chonge piny mwalamo ni Nyasaye osetimo gima nade mane idwaro mondo mi otim. O, Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abola ja Lego Murmalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Kawuono tarik 20 wan kod chokruok maduong' kanyo madhi betie kanisa marwa kanyo kendo chokruogno dhi bedo chokruok maduong' ahinya. Jotich show motel gi Mumbo Jakadongo gi Lolwe TV dhi bedo kanyo. Warwako ji te e chokruok ma kawuono kati ae kona mane ma Nairobi ka bi abiya. Kidwaro chopo kama wantiere kawuono, idh gari ka ai town, gari namba 8 iidho railways. Kata inyalo kawo bus mar KBS namba 32 iidho Kencom. Ti idh gari tinyis jogo ni loro Olympic stage. Kiseloro Olympic stage, Gari namba 8 kanyo ma gari namba 8 lokre. Lor kanyo to penj Olympic Primary. Kichopo dho Olympic Primary, go sime e namba maringe screen kani mondo okawi okeli kama wantie e chokruok ma kawuono. Namba na mar sime migoyo kibiro en 0721 280025. 0721 280025. Airtel en 0782 495 083. 0782 495 083. Kiseloro Olympic, go sime e namba mamiyino, ibiro kawi kikeli kama wantie. Warwako ji te e chokruok ma kawuono. Nyasach kwe mondo mi okelu kod ng'wono. Erokamano Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ng'ato nyaka Jumapili machielo. Nyasachwa mondo oritu kod kwe kendo Krismas man mbele wakwayo mondo obed Krismas man kod kwe gi ng'wono e ngima ng'ato kod ng'ato. Nyasach kwe mondo mi ogwedhu. Erokamano. Shalom.